Jera nitie gima idwa medo kapok wadhi e wach machielo. An gima wacho ni awinjo ka gavana wuoyo kuom nono. Tadire mantie makende en ni gima gavana wacho cha. Nyalo kelo koko e piny e dakika matin sana. Nyalo mi kabila moro chak dhao gi kabila machielo. To nikech ng'ato achiel mowuoyo, dhoodno kia gima ng'ano ne dhi wacho. Omiyo an taparo ni resign nikech pressure ma jothurgi mong'iso ni gino dhi ketho nying-gi. Nitie commission Kenya kae mochung' ni national cohesion. Oluongo bwana ni ong'ise ni gima itimo ni en gi wich kuot. En gima nyalo kelo koko. Kendo ka ber onego bed nitere court kuom ketho mar pogo oganda. Ni ma oganda makama, ma oganda makama. Gino nyalo kelo koko ma ji gore ma wakos piny. Omiyo akwayo ni kik we kanyo. Dwaro duonge mapiyo piyo odhi oler gima nowacho e wach tho mar jatelo maduong' kaka Raila Amolo Odinga. Chon jogi nong'iyo ni nyathi ka ok chiem ting'ise ni Raila biro mondo nyathi ochiem. Jogi nong'iyo ni kata ka ikia timo gimoro amora e gweng'no to kidhi iwacho ni wadhi gore gi Raila e bunge mwanegi makna kanyo kar wadhi gore gi Raila e bunge kanyo ng'isa ni gie thuolo ni duol mar governors oseikore mar chiwo twak mar gin bende kotudore kod gino mane gavana e kaunti ma Nyeri Mutahi Kahiga wacho. We wawinjane. And Governor of Kericho, Governor Mutahi, were able to join physically. But the meeting just ended. It was well attended. And this is a press statement on the resolutions from the special council meeting to discuss the unfortunate utterances by His Excellency Dr. Kahiga Mutahi, Governor of Nyeri County, following the demise of the late Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, CGH. Members of the press, citizens of Kenya, in a country where political awareness runs high, leaders must exercise both caution